manen chakruok nikech ma ok opogore ahinya gi kaka ruodhi mag ogendni mopogore opogore osebedo katimo gigegi. Nyasi mane otimore giko dani tiende nang'o ne Dr. Oburu Oginga? Ero kamano ahinya Victor. Aparo ni tiende gi wiye gi bade ni mana kama jeitenie cha. Okay. Siasa duto ntiere kizungu moro mabet kore lach wacho ni all politics are local. Tiende ni siasa te chakore anyuola. Kata mana MCA madwa chung sani. Obiro kuongo luongo ipenje to anyuondu to wache ang'o. Ni komi ayeno tiende ni nyaki bed in good standing ganyuondi. Ka jowuok oyie to kata mana joma moko ok bi yie. Dhi bedo matek nikech ng'eni jougi emong'eyi. Koro ka gidwa goyi kata siasa michung tiwacho ni kichung ni dularo komoro to wuonu bendo odagi ni nyathina ni to kikumi okorom kode yodi emomiyo ni wacho ni okichung gi wuonu kata minu e bao. Kudhi Victor edo tiyalo to wuonu biro kaka witness makwedo gimitimono. Judge winje kari orumo kech judge biro penje to mabe wuonu kech enie mong'eyi to mabe minu. Judge penje ni to ma minu emochung ka wacho ni rach akari rach adier. Kore momiyo ikuongi chako gi anyuola. Koro iwinjo ka kinde duto kata mana jo siasa wacho ni kosebiro to manye gimoro matin anyuola kuongo bil monde. Anyuola bo bil lweti. Koro nikech Oburu en ja siasa makore lach makoro telo ne oganda Luo, anyuonde en oganda Luo. To nekech anyuonde ni kabede oganda Luo ka party makore lach molak malach ka Luo moko wuondre en ODM. Ng'at machielo man gi moro maparo ni be kore lach bende odhi okela ne budho mar tipo machalo mano Oburu obago cha bende nene menye kaeto kwa dugo to wachak walosie kae juma manyien. Nikech sembe ipimo kod nyamin. Koro kanyo to kwadwa dhiye malach machako ni luongo ni Siala Declaration. Okay. Koro ineno ka dhano ne obirie mopogore kendo achiel kuom gik maparo ni gitimo maber aparo ni nyocha ne gichiko itgi ka kanyocha ne waloso ka juma mokalo nikech romo masiala cha bet no dwa miye jopiny dhana guok gilawe ni bende nyodwa losie chien kacha nyocha ni neno ka jotelo ema biro to loso gi jopiny kae ti wacho no kawo pach jopiny to mano nyocha ne wagoye mbaka kama wacho ni ka gima berie to miye jopiny bende winjie nikech gine ma wuoche diyo gi kacha mondo mi ka ODM jobiro dhiye mesa mar broad based makoro gichomo tir gi ng'ong'ocha to pach jopiny bende winjie ni jopiny un to udwari ang'o. Nineno ka dhana machalo Makamu gini bende nyonyi kacha owachago gi otieko gima nie korgi. Bende ineno ka wuon Albert Ojwang bende no mi thuolo kacha ma ng'at mane obiro gi paro makamano en ng'at ma wiye konyo kendo wiye ok turu ng'ute. Jakom jo pikipiki nyaneno gi mama Baby Pendo benyoni kendo wakwayo ni kochako los budho makamacha to migi e thuolo molojo siasa ke jo siasa gik mowacho no manyien onge mae kuma paro wuokie migi e thuolo jogo manye obilo nego jogi ma wasebet ka waluosi kai manyocha jakom Raila Amolo Odinga onindo ka ncha gombo ni mondo migi yudie compensation makuome omokerot nyaka sani. Chakre 2007 na gombo ni jaduong' ndege mayande bende no wang' joge Naivasha ka anyuola ne no wang' te yot bende ne mi thuolo kata ka nyoko miye kacha to en bende bi mi odiochieng' machielo mondo jok mosehinyore lwet sirikal kata weche mag siasa gi gibi gi ng'og weche gi duto te oko kae timiyo gi thuolo ma bende okas gi ni mondo gitiek mapiyo to jo siasa molos mang'eny. Kora paro ni organization manyo otimore Siala cha anyalo miyo ODM to gi Dr. Oburu Oginga tik gi jok manyo otelie kacha kuom thuolo mokwongo nyo waneno ko miyo oganda Luo mondo mi ong'o gi jodong Luo nye ni kacha kata mana mido